mopogore koda weche mag budget marikomenda mar higa 2024-25 wadhi nyime kama riwruog Okinde ma pacho ka okwedo mokalo wach mane otimore odhiambo manyoro e doho ma Makadara kama jang'ad buche Monica Kivuti kod apisa mamoko mag obila ne ochiel gi magina ka gichwalo ote mag chang mapiyo ne joma ohinyore giseyo ng'ikruok mar arita e doho ma pacho ka. LSK wacho ni en gima lit ni gima notimore nyoro ok en makende mosetimore ka giwacho ni joma buogo kendo monjo Okinde kod jong'ad buche medore. Gidwaro mondo kaw okang' ahinya mar chwalo negi mar rido negi arita kwe. LSK wacho ni gibiro bedo kod twak kod ogai mar doho Martha Koome ma loso chenro makare mag jiwo arita mar joma tiyo e sekta mar doho. LSK omedo ni arita e doho en ting' ji duto te, kata kamano gidwaro med arita e rangaye doho duto ma pacho ka. Kuom mae gidwaro mondo chenro mag rango joma odonjo e doho kasi maonge dewo wang'. Mogik gidwaro ni jopiny duto giparo ni jopiny duto emiyo luor chike ma pacho ka. Giwacho ni chenro mar doho keti kod chik mar chwalo ratiro ne jopiny ka kao chike lwedo ketho chenro mag chwalo ratiro makare. Jopiny duto nyaka mi chik luor kendo rit chenro mag doho.